Ngech ng'eyo miyo penji wach ni ng'ini ji pod ok oyie kaka in jating ndai mar jakom machon. Kendo imbe barupi mane ndiko mogik ni wacho ni jakom en kaka wuonu kendo in kaka wuode. Gima de mi wuogi e ODM kidhi UDA ema ji pod penjo nikech kata ka kuri wacho ni jatend piny osebedo ka timo gik mang'eny maber. Achiel manyalo penji kaendi en chik mar omenda. Finance bill. Finance Act makoro nitie. Masani ji te ywak ni en gima hinyo. Wacho shuru. Wacho shuru hinyo jopiny. To dongana ng'isi ni nere kaka koro mae ng'ami wacho ni ber. Apenji Trevor. Amore wane ginene. Wane wang' jowi ma owacho madhowa. Wanya kuotho. Wanyalo. Gogana wadonge. Mae oduma goyo mbaka donge. Dong maduol. Mae. Apenji Trevor. Ang'isi na nayo mabei. To William kokungo bedo ker. Oshuru miwacho go te. Oshuru miwacho go. Kodi. Kama okungo terogi e Kenya kae mano mabei. To dogo nuoyo. Sana pa nitie projects mana madhi 12 e Homabay County. Bad sirkal mamalo timo kendo William won bire ground to nono gi kaka gidhi. Kata mana affordable housing mantie Homabay. Dhi karumo. Phase 1. Phase 1. Panic in the first 110 units or something like that. Dhi karumo. Homabay paya. Mbita paya. Mamfangano. Adhi mbele. Ndiye mbele. Meli maduong' ma biro kawo ji nono kagolo Mbita to tero Mfangano mondo duok ajali mag nam. Million 100 gi wiye nyobedo ring fenced. Market mar rech, nyamino maduong' uso rech to uso nengni Homabay ka. Ana wuon monyuolago. Fees notamo wachopo e classes moko e family na ji mang'eny. Anto nayudo thuolo tero book. Sani endi loko negi kama giuse. Nderni mantiere Homabay. List no bor. Kata kapo ni nitie gimoro madhi mbele. Tapani e idala wakacha Homabay to ker ong'ong'e wang'e kabisa. Kendo kara iro gigo ton piny. Okay. Yeah. Tiere ng'ama penjo ka en Ramogi TV Trevor